Erokamano Diana kuom lipot makamano kawadhi nyime doma na kuro uthulo girambun Senator ma Uasin Gishu Jackson Mandago kod achije mamoko ariyo magin Joshua Lelei kod Mesha Krono. Achijego itudo gi mibadhi mokwako omenda mane ochoki kod tend Mandago e kinde mane en governor ma Uasin Gishu mar siro somb jopuonjre piny Canada kod Finland. Komachielo mirima kod lit nopong'o od bura mar kaunti ma Uasin Gishu ka jonyuol kod nyithindgi nochopo e nyim komiti mar Senate mondo giler e wi gima giwacho ni mibadhi ka kambi moro nochoko omenda kuomgi gi singo mar yudo ne nyithindgi tije e pinje maoko. Simfros Okinda nigi mathoth. Edo Manakuru, Senator ma Uasin Gishu Jackson Mandago nochopo kanyakla kod achije moko ariyo Joshua Lelei kod Mesha Krono. Present in court today. Jadegi nodonjagi kod ketho mar kwalo silings bilion 1.1 kowuok e aguch omenda mar siro somo e kaunti ma Uasin Gishu, mano Uasin Gishu Education Trust Fund. Agulu manie bwo bengi mar KCB bade ma Eldoret. Omenda ne en mar siro somb jopuonjre mbalariany mag pinje maoko. Jang'ad bura Lois Ndege ogolo chik mondo jadegi owe kod rambun mar milion 2 kata omenda ma ching 500,000. I consider them for bond of 2 million Kenya shillings and 1 short of Finland amount or cash bill of 500,000 Kenya shillings, 500,000 Kenya shillings, pending plea and or the arrest of the first accused person. So meanwhile, the warrant against the first accused person is still in force. So we agree on a date. Of course, the prosecution always have a right, any part of the right to appeal within 14 days. Doho golo chikni e kinde ma okil mar Joseph Miritim mena chich machiele burano Sam Yego okwayo doho mondo chiw thuolo ne achijno masani nitie piny Canada mondo bi osomne kethone bang' dweche 2 koduoge pacho ka. Gino ma doho oyiego. Kane orwako ng'etono, Senator Mandago owacho ni obiro luwo chike duto e wi burano. Judiciary has their own discretion. We are politicians and we believe in the rule of law. So whatever the court has decided, we are under obligation to exactly keep that. So, and personally, me, I'm comfortable with that decision. Komachielo ne en ywagi muodo lake od bura mar kaunti ma Uasin Gishu. Jonyuol moko kod nyithindegi nolero lit magikaloe. Tok singnegi ni nyithindegi ne dhi yudo tije pinje maoko kod kambi mar First Choice. Kata kamano higni 2 osekalo ka nyithindo pod nitie pacho ka, to jonyuol pok oduoknegi omenda mane gichulo. I was to go to UK through First Choice. Now we gave out 240,000. Tukauza hiyo pikipiki na nikauza hiyo ng'ombe. Nikisema mbele yenu ya kwamba mimi sikai na mzee sahi. Mzee alinifukuza akaniambia umefanya watoto yangu wadogo hawakuli sababu ya kupeleka pesa yako kule Uasin Gishu. Mimi sina mzee. Aliaka. Ninang'ang'ana. Ninamlipia. Nililipa 250. Lakini hakuna siku mtoto ameenda. Hiyo ndio nasikia uchungu sana. Senator Mogwel Miraj Abdillahi wacho ni en gima mako dhok kaka jatatije mar kambi mar First Choice poko maki kendo podhi nyime gi tije kata obedo ni jonyuol to osebedo ka ywak. Haiwezekani tunaenda tukirudi hawa wameibiwa na wengine wanaendelea kuibiwa. Mimi nitaita huyu mama ni mwizi kwa sababu hawa vijana kila wakikuja Nairobi na tikiti zao mwenyekiti hawapawi tikiti na mtu, wanatafuta haki yao ambao tayari wameibiwa na tunaongeza chumvi katika kile kidonda ambacho tumewapata. It's really an embarrassment for us as North Rift. It's a shame. Hii ilikuwa organized criminal enterprise from the word go. It looks like a mafia-like style of drug dealers of this world. Kambini nonego tero were 10,000 pinje mag Finland, Qatar, Poland, UK kod Australia. Simfros Okinda, Ramogi TV.